mane wakadho mondo waket system maber ma okumba wa mar thieth ni dhi wuoth e wiye. Chik mokwongo ne en Primary Healthcare Act. Chik mar ariyo ne en Social Health Insurance Act. Chik mar adek ne en Facility Improvement Fund. Koro wawuoye Facility Improvement Fund. Gimomiyo iyudo kidhi e osiptal to gik moko ok mori. Inyalo bedo ni daktari nitie madwa thiedhi to ionge gi yeth onge kata reagents miterigo e lab onge. Gimomiyo nwakoni gima osebedo ga katimore kata osebedo ga ka thoro timore en ni ka osiptal ochoko omenda mowuok kuom Social Health Insurance kata chien kucho manowuok kuom NHIF, pesa ni nichoke basi tere e county revenue kiti. Koro county botere malo ku to kochako duogo ne county tiyudo ka en gima itiyogo e yore mopogore opogore. Inyalo bedo ni pesa no gole osiptal tiloso go boda sheds. Ok awach ni boda sheds rach, to nonego be ni iduoke osiptal mondo oting rang'iny mar thieth malo. Iyudo ka seche moko pesa no choke osiptal to dhi oger go cho kamoro. Ma seche moko be ji ok tigo. Koro nwadwa ni pesa mochoke osiptal ni iloro ne osiptal kanyo mondo improve kata mondo ting malo rang'iny mar thieth e osiptal kanyo. Manyiso ni ka jotich tin tinyalo med jotich moko. Gimomiyo yudo ka seche moko jotich ok ti maber, iyudo nikech ng'at achiel tiyo tij ji 4 kata tiyo tij ji 5. Koro kowuoyo kodi to seneno ji 40, in mana ng'at mar 45. Oyudo ka to mano en saa 3 okinyi. Koneno kumodhiambo pod nitie to neno ka ng'ur moro bet e iye. Koro in seche moko kineno to ng'ani ok dwa nena, to en mana ng'at mosebedo overworked. Tiche mang'eny to en ng'at achiel. Koro nyaka obed ka nyaka kasre mondo oyud koko oneno ji te. Tineno an to kowinja maber nikech natemo pimone to kasa mana piyo. To kong'iyo line to line yaka nyaka kucho. Koro waneno ni kapo ni nitie gi Facility Improvement Fund ni, inyalo medo go jotich ka jotich ni piny. Inyalo nyiewo go yeth ka yeth odok piny. Inyalo nyiewo go reagents ka reagents gi mag lab odok piny. Manyiso ni jatich koneno ko order lab to lab no duogo embe more nikech koro ng'eyo gimothiedho. Kata kondiko yath to kono nyiso jatuo ni dhi nyiew yath oko kacha kata chemist mantie bathe kacha nikech oneno ni gigi nitie e ka nikech Facility Improvement Fund koro o improve facility. Kata kantie space matin tinyalo mede bath ward moro mondo accommodate ji mang'eny. Koro waneno ni dhi miyo rang'iny mar thieth at the facility level tingre malo matin. Mar ariyo en jatuo boyiero kuma berne. Koro kiyiero private, kiyiero government, tiyiero kuma berni miyude thieth maber. Manyiso ni jok man piny botemo mondo gipiem maber, giting'e rang'iny mar thieth gi malo mondo gimbe gipieme kata gi jo private ka. Mondo koro kata ka koro idhi kuno to gimbe ginyalo yudo pesa nikech gima ging'iyo ni gimbe giyude pesa mondo giting'go ngima jogi malo, giting'go thieth malo, giting'go ochumi mar counties ma giwuok go bende malo. Koro mondo gitima nyaka gi improve quality of care kata rang'iny mar thieth e osiptende gi mondo gipiem gi private, gipiem gi faith based kaka osiptende moger gi kanisa kaka mantie kor piny kaka Atenwek, Kijabe gini. Nikech koro ichulo marom to jatuo ma yiero. Koro yiero mana kuma berni. Kar yiero ka madani mondo michaka ilernwa. Yiero no kan itimo kinde maga NHIF kan yiero osiptal mana kama yiero no minyalo konyi kama entiere. Kapo ni yiero kama bor kata machiegni kodi kaluwore kod tich ma itimo, obede yo machal nade kapo ni nitiere primary health care kae. En gima inyalo konyi osiptal moro amora koso mana kama ni yiero cha mapod kanya mapod ichunie kata tuei mondo mikanya midhi doge. Mano tero wa chik mar ariyo mwaluongo ni Digital Health Act. Digital Health Act ni keto ndara moro mwaluongo ni Digital Super Highway. Ndara kiseneno Thika Super Highway nitie mtokni mang'eny sana maringo mabiro gi madhi madonjo be pod ntiere. Kore Digital Super Highway ni manyiso ni nitie information exchange. Thieth mano thiedhi Kanyamedha. Tich po kiyudri bondo. Ei bondo kanyo iyudo ka information mane nitie system ka
osechopo bondo nikech en digital system. Koro ok ochuno ni nyaka iting' gigi mane wuok koni kidhi kucho. Koro gima watemo timo ni yes, in gi facility mantie gima waluongo ni primary care network ma iwuoke. To pod inyalo dhi kaluwore gi kuma intie. En mani koro nikech wang'eyo ni primary care network ni en Kanyamedha.